Azimio Raila Odinga. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa oke kaunti ma Kisumu. Aneno ka Kisumu ochiew maber, chieng' rieny, oganda bende osewuok ni e yoregi mag manyo yuto mapile. Ka bende an gi moko kuom jodak mawuok Kisumu ma wadwa ni omiwa pachi kotenore kod twak ma idhiro kowuok kuom jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Adwa ni jopiny onyiswa ni to gin ka ging'iyo wach twak ma kamae, ginyalo wacho ang'owa. Wach twak ni owinjo dhi nyime koso oyo, tang'o miyo giwacho weche magida wacho koda ka gisiro koda ka gikwedo mana kamano. Machiegni abro chako kodi kaka girl child, iwacho ga ni gimoro amora mitimo nyaka wakete 1/3 gender rule. Koro gini bo chako gi nyinge mondo inyisa ni to waseneno ka nitiere twak ma idhiro pacho kaendi mondo bedi kowuok kuom Raila Odinga ma en ogai mar Azimio kaachiel kuom jatend piny Kenya William Ruto. Inyalo wacho ang'owa king'iyo kamera tichagi nyingi? Erokamano, gi nyinga iluonga ni Lindo Gweno. An jadak ma Kisumu County ka, to sana iyuda kama iluongo ni Migosi Ward. E wach ma kawuono madhi mbele, wach mar twak, an kaka ng'ama rawere daher wacho ni wach ni ok daher mondo dhi mbele. Gimomiyo wawacho kamae nikech waseneno mbele kanyo ka wuoyo osebedo katimre, to gima wuok e wuoyo no ok wane kitimo. Shida mwan godo Kenya kae ok ni dhano onge paro magiseketo mbele kanyo. Iyudo mana ni gigo ma ji oseyalo mosekadhi monego beni timo emok tim. Wan nyaka gi katiba manoyal gi dhano mosomo mong'e weche mang'eny, to wayudo ni odiochieng' ma kawuono kata katiba ni ok lu. Koro mane gimomiyo wawacho ni wuoyo no dhano osebedo ka wuoyo to kwane ka action bedo taken. Kwang'iyo kata NADCO report manyocha osewuok e ng'anyo mano beda igani mambele kanyo, waneno ka report ni pok obedo kata implemented. Gimomiyo pok otim kamae ok wang'e nono. Nyocha waneno ka rais oketo koke e wach IEBC, to oketo mana koke nikech koro maandamano marowere osebedo ka bedo godo gi pressure magisekelo. Mane gimomiyo noketo koke, maponono ni gino ne onge to pod gini kata seche moko de pok oket koke. E gimomiyo wan wawacho ni wuoyo wasewuoyo moromo. Wan gimwa dwa neno sani ni action mondo tim. Gigo marowere wacho kaka gimoro kaka ni ng'ano motelo ne police onego beni chung kando, nikech waseneno ka jogo moneg kindwa gin jogo ma innocent, to gigi notimre chien kacha kendo chako nuore kae. Kaka ng'ama Kisumu chien kacha nwaneno kaka ng'anyo ne ntie, jowa ma Kisumu moko ne onegi, to IG Koome nowuok owacho ni nwakao bodies koa e mochari. Koro kendo sani wachak waneno ka jogo matindo kendo ngimagi ikawo e yo mok kare. Koro mondo o step aside, ma gima wan kaka rowere kata wawuo onge gima wanyalo timie. Ok wanyalo wacho ni mondo IG o step aside, waonge the power in our hands. Ng'ama nigi power en rais. Koro wakwaye mana ni gino monego beno timo kalure gi katiba otim. Machiegni onge ka Giani luonga Alphonse Odhiambo, ajada Kisumu ka kendo atimo ohala Kisumu ka. An gi kora wacho ni ok wayie kata dichiel wach mar bedo kod dialogue mok wang'eyo ni wa dialogue e ang'o, to gik mane osebedo dialogue mokwongo kacha ka pok waneno kotim maber. En mana kaka jatendwa ma oyiere owuon kaka en president ni Kenya ka jomofuwo tin. En adier ni sani jo Kenya osebedo mariek. Gima nomiyo sani ni sign gima nokitimo sani mar NADCO en presa manyo jopiny manyiwacho ni ji oriek ka sani gi riek. Koro miyo Mr. President en adieri makende ni pod iwuondowa. Wadwaro adieri mondo item ilose gik mar kata manyo kani gik ma jopiny wacho, jok ma sirikal polisi mano hinyo jopiny mago ne ket kendo. Corruption mane sirikandi mago bende duok chien. Jogo bende ma jod bura bende ma ni malo maketo garama na malo. Mago gik manyo nyithindo jinsi masani nyo wacho ni magi gik manya koro i consider. Koro wan wakwe gi muol wuonwa Raila Amolo Odinga. Gik man pok nitedo nwa thuol. To this time round ok wadwar dialogue ma in emibete ni biro wacho no sani kuongi winy kaka ne nyithindo ma nyose wacho ni baba bed mos iywe mondo sani waket piny kama gine koro in wadwaro ni mondo miwa mana paro ing'iyo gi chien nikech wacho ga pile joma dongo uneno gik mambele ku ubet piny. Koro sani wanane gima dhi mbele kacha in miwa mana guideline to mondo we piny jo nyithindo matindo pus piny kama piny dwarore. Erokamano. Ani luonga ni Jimmy Magero, an achiel kuom rawera
ma otelo ne rawere kaunti ma Kisumu kae. To an gi wach achiel mana dwa ni mondo awachi maduong'. Ni wach mar bet piny ni itimo dialogue wan koka joma tindo watamore. Ok wanyal rito ni nyaka ji chwer remo ma wadhiru nyaka wol ni eka koro wacho ni ji obed piny mondo wuo. Manyiso ni udwa ni uwuo ok ni udware gi e chunyu. To udwaro ni uwuo nikech ni usefwenyo ni wayie tho. Koro wan gima wawacho ni ng'ama nigi lwedo gi remo e lwete ok wabed go piny. To wadwa ni mondo wakwa baba wa Raila Amolo Odinga ni generation ka generation nigi lwenje. Ne ugo maru kendo nugo maber kendo wa appreciate. Mae wan kaka joma tindo wan kaka Gen Z ma en lwenywa. To kama wachime kode ni ok wadwa neno ni gik moko donje iye. Mbele parliament sani pod ng'we remo. Mbele parliament pod ng'we remo. To kapok ng'wech mar remo norumo kanyo ok waboyie ni wabet piny gi jogo mano onego jowa. Erokamano, an iluonga ni Wycliffe Omondi, ajakano ma Kobura, Arabur kacha, kendo kaka unena ni adhi chung MCA 2027. Awacho kama, ok wayie dialogue mane Raila, dialogue mi uluongo sani ni obedi, nikech ang'o? Dialogue onge gima osekonyowago. Since 2007, dialogue nobeti, mana ka remo osechwer. 2017, dialogue nobeti, mana ka remo osechwer. Wawacho kama, jok mosetho komondi, wadwaro ni mondo justice otimrenegi. Denzel, matrend e media, oneg malit, pok wawinjo gimiwacho. Iwacho mana ni dialogue. Ok wadwar dialogue, wan wadwaro ni wadhi mbele. Ruto ki utamiti uogi, jok mano irgi scandals, wan odwa report ni ji adimo oseriembo, ministers adimo oseriembo. Scandal mar fertilizer, pok wawinjo gimoro amora, wailuongo dialogue mondo umgo wang'o, ok wabiyie. Erokamano, Organizing Secretary Bunge la Wananchi Kisumu County Michael Olweny. Mokwongo dakwongo go ne Gen Z erokamano ahinya Kenya mzima. Kendo damedo wacho ni gima nye gitimo gima ber. Onge piny mora mora ma dilosi ka ji ok owuoyo. Ji nyaka bed piny ma dhano go mbaka kaka oganda. Wadwa gore nyaka tich adi. Lwenje gi wadwa goge nyaka tich adi. Nyauteo maber ma president nyo osedhiro nyaka korot. Ma ji osewuoyo, adwa ni ung'e ni Ruto nye ni kacha to piny Kenya ka ok en mar Ruto kende. Kenya en marwa duto. Seche manye that bill mar NADCO report bid assigned into law. Nye nyaka Raila Amolo Odinga nye bedi kaka the CEO mar jopiny bende, kaka wang'wa mar jopiny mane waketo kae mondo mi onenwa gik maricho. Onge kaka nye wanyalo weyo Ruto gi joge kende gi Kimani Chungwa giri ni ema bete that bill no, that NADCO report ne gine magi sign. To weche mag IBC mose kelo lwenye, mose keto lweny matut ji osegore Kenya ka because of weche mag IBC. Omiyo ka di police ano yudore ni mae sa me diang jensi umewa teko di loso gigini. Giwe gino losi kaka chik dwaro, wan gi chike magaidwa kaka jo Kenya. Erokamano. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Abraham Okoth, awuok Abonyo Kanyagwal. An gi chunya ok adwar wach mar dialogue. Nikech gomiyo ok adwar wach mar dialogue. Onge dialogue mosetimo biro implemented fully. Gima dwaro en ni chik mantie Kenya should be implemented to the fullest. Mano e kama wach nitiere mondo jo Kenya oyud justice through the constitution na 2010 mane gi vote for. Mana kamano nyakora Ramogi, mano e duol